Oganda Luo mondo mi wakel godo lokruok e gwengewa. Onyalo bedo ni ojiwo nyithindo mathindo kaka bende waseneno The Queen gini, waseneno nyithindo mang'eny kabiro. Josephine Jos, Josephine Jos gini. Lox P, mago co-host gi. Nitiere bende nyithindo ma bende kamoro nyalo kawo kargi. Wati gi bedo ni Ramogi TV nitiere kae ni e kelo lokruok mar paro, mar timbe, mar dongruok mondo mi kik wabed abeda ni wan TV ma kamoro nyalo bedo ni morowa kata kamoro timo gimoro opportunity ni wakawo mar tiyo kode weche mwakelo kae kik bed mana ni iwinjo tidino iti ka wawach ni watimo kata ni lipot moro otim ni gweng' moro lil in kaka janeno marwa kata jawinjo marwa ti gi, gi opportunity no mar loko tim mar gweng'no mondo mi wan be wabed ni wan motivated mondo mi story mwatimo wane ni kelo lokruok ma wantiere kanyo cha mak mana ni agoyo erokamano maduong' kaka nasewacho ne johera magwa ne kuom bedo kodwa nyaka okang' masani. Ok idwa moso mama kata kawuono e TV. Mama ing'e ni kimoso mama to koro mano wach maduong' ahinya. Mama na en nyachula Suba. En miyo mahero ahinya. Kendo kaka first born ne. Kiwacho ga wach mama to it becomes so emotional. Nikech mama emomiyo wan ka anyways. Koro Obama kuma intie erokamano ahinya kendo akwayo ni ibed gi odiochieng' maber. Aya, erokamano ahinya kendo erokamano mama bende kuom miyo jofwambo matuklu e weche mag fwambo gi keyo. Ang' aduogo ir Sally bang'e joja oko nigi twak moro madani bende obagnwa e kaunti ma Mombasa. Omiyo wan joja oko sani mondo koro otieknwa chenro ka wantiere kar ka. Kaduogo to ayudo wach mogik kuom Kasongo kaachiel koda ka Sally the Queen ma wantiere godo kar ka. Joja oko machiegni. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. To mana kaka counties mamoko bende Mombasa kae wantiere gi joneno mag Ramogi TV. To e sechegi ma koro wayango higni 2 nyaka ne chak wang' jowi mar Ramogi TV. Jodak ma Mombasa kaendi bende ang'e ni nitiere gi weche moko 1 2 3 ma gin bende digomb wache ni to nyaka ne chak Ramogi TV koro higni 2 gin ber mage ma ginene samoro ka nitiere rach to kuond mage ma samoro giparo ni onego bed ni itimie lokruok. Koro awuone gi moko kuomgi kaendi mondo mi ane pachgi. Basuda suda machiegni kaendi, chakna chaka gi nyingi to inyisa ni in ang'o ma diher wacho e sechegi ma koro Ramogi yango higni 2 nyaka ne.